Governor ma Nairobi Johnson Sakaja okwedo mokalo obila tiyo gi teko mang'eny e ng'anyo mane otimore odiechieng' manyoro kod rowere ma otisi ni Gen Z kane oloso e nyasi mar chako gedo mar paw tuke ma Kihumbini yo Westlands. Sakaja oyango ni en ratich jopiny Kenya ng'anyo gi kwe kendo ojiwo jodak ma Nairobi ni jatend piny William Ruto winjo ywak margi e chik omenda. Sakaja bende olero ni kaka jatelo manie duond buch siasa manie telo ber mondo jatelo winj ywak mar jopiny ka geno mare en ni jatend piny biro winjo ywak jopiny kuom chik omenda. So we want to condemn those officers ambao wanapiga watoto wadogo wa miaka 17, 18, umeleta mafarasi, munawapiga maji, na mngewaacha tu wangeenda bunge, watoe petition yao na warudi nyumbani. Wamefanya kitu mzuri? That is not right. That is not right. Let us natusikie sauti ya wananchi. Wananchi wakisema wamefinywa mahali, sikiza. Tusikize tuone what we can do. Sawa sawa? Si mimi mliniambia nisiongeze bei ya vitu sana ya Nairobi County. Tulileta ile finance bill yetu ya kwanza, hata bei zingine tukapunguza ya matatu, tukapunguza vitu zingine. Na saizi tunai monitor for this year, next year. Hamtasikia kitu kingine.